Moiben Uasin Gishu wach lamo pagi Moiben noyuore gi jatend piny kaachiel gi jotelo mamoko. Mar thieth oyudi katika Kenya kwa sababu hawana uwezo katika serikali Article 43 kusema ya kwamba tupange mambo ya afya ya kila Mkenya. Kufikia sasa tumefikisha wananchi karibu milioni 13 tayari wamejisajili, na ukijisajili kama we ni mzee, usijisajili peke yako, unajisajili na bibi yako na watoto wako. Ruto omedo jiwo achiel mar oganda ka bende okwayo jotelo ma pachoka mondo mi oti kod thuolo ma omigi gi jopiny mane onego gitiyo ne oganda e yo makare. Na nawaomba kwa unyenyekevu sote tuliopata baraka hiyo ya kuwa viongozi, tufanye bidii, tuunganishe wananchi wote wa taifa letu la Kenya. And I want to encourage all of us as leaders, the unity of our nation, the unity of the people of Kenya. In unity, we have strength. You can build serious industries. You can build amazing hospitals. You can build wonderful churches and mosques. If there is no peace in a nation, all that can come crumbling down like no seen. We have an opportunity to do work for the people of the Republic of Kenya. And we know the president is determined to change the nation for the betterment of the future generation. Ruto onyiso kare ma giseketo maneno ni chenro mag pur dhi makare pacho ka higa manyien koda ka yawo store mar mbolea kod kothe e gwenge ma Moiben e kaunti mwa Uasin Gishu. Kufika Disemba tutakuwa na mbolea ya msimu ujao yote katika taifa letu. Nikiongea na nyinyi saa hizi tuko na mbolea hapa Eldoret, tuko na mbolea kule Moi's Bridge, tuko na mbolea hapa Siwa, na nimeambia watu wa cereals kuanzia wiki mbili ijayo pia tufungue store hapa Moiben. Jatend piny omedo nyiso chung' mare motegno e yie mare kaka Jakristo ka bende omedo jiwo okang' mar tamo josiasa goyo siasa e kanisni. We don't come to church to do or to look for politics. Sisi tunaelewa mahali ya kutafutana na masiasa na makura. Tunajua mahali ya kwenda kutafuta hiyo maneno. Tukikuja kanisani tunakuja kwa sababu na mpango ya kwenda mbinguni.